Mero kamano kuom keto Ramogi TV ka indi wan gi kuyo to wanyalo yudo wayari adek auchiel nono. Gimomiyo en Mama Grace Onyango mane en miyo mokwongo bedo meya kendo jaod bura e Kenya ka indi onindo. Kaluwore gi ote manowuok kuom nyare men Paulina Kwacha, Mama Grace onindo dhiambo ma kawuono e hospital ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mani Kisumu. Mama Grace ne en jahigni 99 kendo osebedo gi del mojony e kinde mokalo. Kalure kod ote mane ogol ne Ramogi TV odhiambo ma kawuono e yor ong'we yamo kod nyare ma ja ohala Pauline Akwacha, Mama Grace Onyango ne oninde bade kawuono e kayudo thieth ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital bang' bedo kod del mojony. Mama Grace en achiel kuom thuondi mag Kenya ahinya to oganda Luo mane okedo kuom igni mathoth e neno ni mine oyudo nafas margi kod duol e kind oganda. Mama Grace bende inyalo par kuom bedo kansila, meya kod jaod bura mamiyo mokwongo ei piny Kenya ndalo machon kane pod loch gwenge ne onge. Twak mare mogik kod Ramogi TV tarik 19 dwe mar 10 higa mokalo ne ogolo puonj ne jotelo mamine ka ojiwogi mondo gipiem gi chir kendo motegno kod chuo. Telo kiot nikech ne sik hero jo ji duto, mon, chuo. Mar ariyo, ok onego ibed ng'at ma jawuoro, ng'ama jawuoro ok bed ga jatelo. Daher mondo mine kotelo to gibed joma ok nyal tich matek kendo mabagwa ji ni chuo to ok adwa tiyo nigi kamano. Mama Grace owito ngimane ka ja higni 99. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawuono wan gi